Mar thieth koro wacho ni tuo magalagala manomuoch kendo okel e kaunti ma Kisii okel kod modho pi mochido manikod chilo mar minyaga. Jagoro mogirore e migawo mar thieth Mary Muthoni owacho ni thoth pi manitiere e gwenge makono nikod chilo mar minyaga ka jodak makono to kwedo paro makamano. Nyaka sani ji 61 oseyangi kod tuono mosekelo luoro e gweng' kaka Nyabigege kod mamoko bende manie alworano. Ni kichwa inauma sana, halafu inauma mpaka inafika kwa shingo, unashindwa kugeuza, and then unasikia mgongo. Nguvu ndio hazina. Kuna wengine ambao wamesema wamehara, wametapika. The source of water has fecal matter which has contaminated the water. And equally, the samples that were taken from the homes, they equally have fecal matter. It is important that the people here practice high levels of hygiene, and high levels of hygiene are very activities that you think are not important, like washing hands, okay? Ensuring that you drink treated water. Hata wakaaji wenye wanakaa hapo center wanachukua hii maji wanaenda wanapikia chakula, hatujasikia wakilalamika. Labda watuambie kama ni ugonjwa imeingia hapa yenye hawajajua, afadhali watuambie. Juu wameshinda wakisema ni maji, lakini sioni hiyo maji ina imetumika like 10 years plus na hatujaiona.